onego bed ni winjo jopiny kendo chik mar Kenya ntiere kuma iluongo ni Citizen Fora. Citizen Fora ni en kuma oyie ne jopiny mondo ochiw pachgi e gik machando bomanie. Koro iye kae e Citizen Fora ni ema city manager oloso chenro ma jopiny nyalo kelo kata nyalo wache pachgi gik machando jopiny. Koro ka city manager osebedo piny gi Citizen Fora ni mose neno ni gigi machando jopiny, koro ginie obro kawo to tere board, ma koro board bro winjo ni kamae kaka jopiny dwaro, to koro wanyalo timo nang'o. Nikech e board kae city manager en ex official member. Koro obro bedo obro golo wache Citizen Fora kuchocho to kelo e board ka. Koro nyiso niya nyaka gima jo board kalo bed ni jopiny be nigi pachgi. Pero kamano. Ruth nyathi Oching bende no penjo moro kanya gino ni winje. Dhi mbele. Kada duoke kapo ni city manager en gi mibadhi kata otimo gimoro amora marach, to chik bo wacho ni ntiere thuolo ma imiyo jopiny mondo ndik petition. Koro petition, written petition ni mondik ni ibo tere e county, kosetere